Moses Wetangula dhigo wach makama chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho The Kenya Gazette. Kaeto bang'e noero bende odhi nyiso jatend piny William Ruto duoko mowuok e od bura ma koro puodho Kithure Kindiki, koro miyo jatend piny thuolo mar koro yiere. Macha chande nogwele. Kawuono ne en odiochieng' onogo mar bet moyiedhi. Ing'eyo ni kinde ka kinde chieng' tich abich maket kama jood bura imiyoga thuolo mondo dhiye kor gwenge. Kara kamano en special sitting manoluongi gi speaker mar od bura ma bang' kanyo thich oko migosi Rigathi Gachagua otieno mokalo gi od bura mar Senate ma bende noriwore gi jowetegi mag od bura mamalo mane oyudo sethiche oko. Koro ne chuno ni mondo mi oyier ng'ama chielo. Ngire Kithure Kindiki ema nobedo jahawi ka jatend piny William Ruto nochwalo nyinge mondo mi odhi ochwal nyinge mondo mi opuodhe gi jood bura. Koro gima duong' modong' en ni obiro chamo muma. Koro kang'e ni mano biro timore karang'o, but nyalo timore sa asa kochakore sani. Iwacho ni kaluwore gi chik, od bura nyalo bedo gi ndalo 60 mondo mi oyier jalup jatend piny machielo kata opuodhi, mak mana niya onge thuolo moro matin. Ngeche ni kata bang' seche 2 ginyalo twak to giwacho ni wasepuodho ng'ama kama mano ochwalnwa nyinge. Koro odiochieng' ma kawuono bedo ni nochwale kawuono, giluwore mana gi chik. Kuom mano warito mana thuolo ma Kithure Kindiki biro chamo muma, kaeto ok wang'eyo ni kamoro jatend piny biro yiero jatend migawo mar weche mag arita. Wang'iyo ane wach machielo motudore gi Kithure Kindiki ka wang'iyo chal mar ngimane. Ngire Kithure Kindiki osebedo jasiasa kaka senator kendo jalup speaker mar Senate ka piny owacho mar William Ruto omake migawo mar arita kwe nyaka sani. Kindiki wuok e kaunti mar Tharaka Nithi e dhod Meru kendo gi sani wenge duto range kaka jalo makoro mabende koro sewal mondo bedane kaka jalup jatend piny. Walter Nyambaga nolosonwa historia mar Kindiki e yo machalo kama. Okil maloso mamul kendo jasiasa maling'ling Profesa Abraham Kithure Kindiki gisani nyinge lemlem e dhoganda kaka jal manyalo kawo lemo mar jalup jatend piny mar Kenya. To Kithure wuodhe chalo nade siasa. Higa mar 1973 tarik 16 dwe mar 7 e seche mag ang'ich welo, Abraham Kithure Kindiki ne onyuol. Bang' diedo kendo chako wuoth, Kindiki nochako sombe Irunduni Primary School, bang'e sudo nyaka Lenana to kod Tharaka Boys High School kama noyude grade mar C mogol. Kithure ne odonjo e mbalariany ma Moi kendo yudo rang'iny mar somo mar weche mag chike. Bang'e ne osudo nyaka e mbalariany ma Pretoria e piny Afrika ma milambo ma opiagore lony weche mag chike. To kochako tich, Profesa Kithure Kindiki ne obedo kaka japuonj e weche mag chike e mbalariany ma Moi kod Nairobi. Siso mar siasa ne ogede mochio chung' e kaka seneta ma Tharaka Nithi e higa mar 2013 mane oyudo lemono kod otiko mar TNA. Nobedo kaka jalup jatend kweth mathoth e od bura mar Senate e kindeno higa mar 2013. E yiero mane otaye higa mar 2017, Kindiki nochako yier kendo moduogo e od bura mar Senate ni mano nomiye thuolo mar bedo kaka jalup spika e od burano. Kata kamano, noduogo thul gi lemogo kaluwore kod siasa mane ochako baro jogo maluwo William Ruto to kod mago mane luwo Uhuru Kenyatta. They will have succeeded in pulling me down into their dirty underground Nonro dungeon. E kaka okil, e higa mar 2013, Profesa Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom okinde mane okidhore kod mane en jang'ado buche doho mar piny mangima mar ICC, Fatu Bensouda, e kinde mane ragwar mar jamin buche doho maduong' Luis Moreno Campo nongwamo William Ruto udhige log tich mar doho no mar ICC e boma maduong' ma The Hague e piny Netherlands kitude kod ketho mar seyo tulo bang' yiero 2007. Kalore kod uma mare kod ng'eyo mathoth, Kindiki nobedo kanyakla mar jogo mane loso chike duond bura mar Jubilee to kod machielo kendo mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza. We have a history making. Bang' jatend piny William Ruto ne dirore pap mar laro kom ten piny Kenya
Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom jogo mane oriedi nyingegi ne lemo mar jalup jatend piny. Kata kamano ne ong'adne kwan arietha ma lemono ne odhi ne Rigathi Gachagua. My attempt at ascending or being nominated to ascend to a national elective leadership having failed yesterday, I have taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. Kalore kod osiep mare kod William Ruto, Kindiki noduogo yudo lemo machwe mar telo ne migawo mar arita kwe. Thuolo mar higni ariyo apisi kaka jatend migawo mar arita kwe, Kindiki osebedo ka idhialo kod kembe mag timo nonro makete nyime kaka jatend migawo matiyo maber kod atamalo mabeyo ahinya to kedo kod njore mahoho marokak. Kile hatutakubali ni wananchi, viongozi ama mtu yoyote akijisingizia kwa sababu kuna matatizo kuleta uchochezi, maafa na ukosefu wa usalama. Nyaka ne pogruok chak minje kini jatend piny Rigathi Gachagua kod jalupne Kindiki ithoro ne kae magoyo rit ne jatend piny William Ruto kodhi wuodhe ne ma oko kendo rwake koduogo kowuok e pinjego. Moko kuom jotelo mawuok masa mar Kenya yande wuok oko kalero ni Kindiki e jal mabiro lose logi kendo tudogi kod weche mag dongruok e serikal. Link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Maingo jo od bura 45 bende ne ogolo duondgi kendo lero ni Kindiki ema gimiyo lwedo mar tayo Mount Kenya e weche mag siasa. Our attempts to call the region to the orderly prioritization of the development needs of the people has been frustrated by condescending threats of dire political consequences unless we support certain personal interests and ambitions. Kindiki ni kod familia mar nyithindo ariyo kod min ode Joyce Gatiria Njagi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mana kamano e kama koro wachopo kode giko mar weche manyien mag migago. Warito sasa ya gimora mora manyalo timore kata kochopo no chamo muma. Sasa ya wabiro keti ewi koki mondi ng'e gigo matimore kaluwore gi gwelo mar Kithure Kindiki.